Wagone Nyasachwa erokamano mar polo gi piny, Nyasaye mar ambi mar nyalo mar ono motimo mondo warad kodi okinyi masani. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach Gandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Nyasaye otima mondo awuo kodi in jahera mar Lolwe TV moyudo thuolo mondo warad e yor yamo. O adwa ni mondo asom kodi ndiko madwa nawuoye sani dakika manok. Bang'e wabiro lamo Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono. O abiro somo e kitabu mar Samuel mokwongo 31. Samuel mokwongo 31 matindo tindo achiel nyaka apar. Muma abiro somo e Samuel mokwongo madongo 30 matindo tindo achiel nyaka apar. Mumb Nyasaye wacho niya, noyudo jo-Filistia kedo gi jo-Israel, kendo jo-Israel noringo a e nyim jo-Filistia, kendo ne gipodho piny koneggi e god Gilboa. Kendo jo-Filistia nolawo Saulo gi yawuote matek. Jo-Filistia nonego Jonathan gi Abinadab gi Malkishua man yawuot Saulo. Lweny noloyo Saulo kendo jo-aserni nojuke, kendo nochandore ahinya nikech jo-aserni. Eka Saulo noluwo ni jating' gi lwenje niya, Wuodh liganglani ichwowago, dipo ka yachgi mak oter nyangu biro kedo yachgi ma ok oter nyange biro kendo chwowa kendo nyiera. To jating' gi lwenje nodagi nikech noluor ahinya. Emomiyo Saulo nokawo liganglane owuon mi noruore. To ka joting' gi lwenje oneno ni Saulo osetho, en bende noruore e liganglane motho kode. Kamano Saulo notho gi yawuote adek, gi jating' gi lwenje, gi joge duto ne githo kanyakla chieng' onogo. Kendo jo-Israel ma nobedo loka olo komachielo kod joma nobedo loka Jordan ka gineno kaka jo-Israel oringo kendo kaka Saulo gi yawuote josetho, ne giweyo miechgi, ne giringo kendo jo-Filistia nobiro dak e miergo. Kendo Kinyne ka jo-Filistia nobiro dedo jomotho, ne giyudo Saulo gi yawuote adek ka gigore piny e god Gilboa. Kendo ne ging'ado wiye, ne gilonyo gi lwenje. Ne gioro wach e piny jo-Filistia mokiewore mokiewo mar tero ji. Ne giketo gilwenje e od Ashtaroth kendo ne gitweyo kitundune e kor ohinga mar Bethshan. Walam Nyasachwa, wapuoyi, wapaki Nyasaye maduong' marambi, ija adiera Ruodh Israel. Wachni Nyasaye miseketo e lewa, ia malo Nyasaye gi teko gi nyalo. We dwachi otimre Nyasaye karo mari lor. Chwo gi mon Nyasaye ojende gi nyiri deye gi jodongo bedo piny. Los winjo mar ng'ato kod ng'ato Nyasaye mondo wachni oyud thuolo e chunygi. Duong' gi pak oduogni Ruodh Israel nikech ija adiera. Alamo ka yie okinyini isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Ang'eyo ni johera mag gweth mokinyi osebedo piny mondo owinj kuom wach ma Ruoth osekelo gokinyi. O Nyasaye mondo ogwedhu te un museyudo thuolo mondo walalre kodu e wach Nyasaye. O asomo muma manondiki e kinde mag muma e kitabu mar Samuel mokwongo 31 madongo matindo 1 nyaka 10. Muma wacho ni a e kindeno noyudo lweny nitie e kind oganda mar Israel mano oganda singruok ma Nyasaye notimogo singruok kochakore e diere Abraham, Isaka moduoge Jakobo ma en dhoute 12 mar Israel ka Nyasaye noloko nying Jakobo en e thim ni chakre kawuono ok ne Jakobo tibiro luongi Israel. O Nyasaye no manotimo singruok goganda Israel no. Muma wacho ni chieng' moro koyudo ka Saulo ma ruoth obedo e kom mar ruoth tayo oganda Israel to noyudo lweny nitie e kind oganda mar Israel kod oganda mag jo-Filistia. Ne en lweny manometni ma mane ok tugo, en lweny manomiyo ji otho yokre, kendo en lweny ma Muma wacho ni lweny nomedo dhi nyime kendo lweny nometni kendo lweny chieng' onogo ne ok owuok ne oganda Israel. Kech e kinde tuto jo-Israel ne dhi to duogo goro mar lweny ka giloyo lweny ka mon go sigalagala to chwo nyono ka giduogo gi lweny ka gilocho. To chieng'ni ne ok owuok maber ne oganda Israel. Muma wacho ni jo-Israel noloko ng'egi ne lweny ka jo-Filistia lawogi ka lweny ologi. O mowacho ni e god Gilboa kanyo ema nodwanye kuodi mag rateke ka wuod Saulo miluongo Abinadab kod Jonathan kod Malkishua jolweny oloyo. Kendo e god Gilboa kanyo wacho ni ne ginindo auma ka gipodho auma piny ka ginindo e rembgi. Nikech lweny mane nie kindgi ne ok en lweny mar oyuma, to ne en lweny mar tho ma ng'ato kedo to we ngimane nikech lweny oloye. Kaka ne Saulo ong'eyo pile ni lweny ka lweny moriwe gi wasigu to Nyasaye ne bedo jaka kore kendo nolo lweny moro amora manochomo. To chieng'ni oganda Israel ne ok oyudo kaka gijayudo pile kendo ne obedo negi matek ka lweny oloyo jo-Israel mano oganda singruok. Muma wacho ni sama lweny ne gore e god Gilboa, to Jonathan ma wuod Saulo asere nomako ogore piny. Muma nyisa to ok ondiki. Roho Maler nyisa ni sama ne asero mako Jonathan mano osiep Daudi, wachno nomiyo Daudi obedo gi kuyo gi lit kech hera mane nie kind Daudi gi Jonathan ne en hera modhi gi iye. Ne en hera ma ok nyal pim gi hera mar dhako gi chwore. Kech kata obedo dhako ma ng'ato onyuomo dhok mang'eny motimogo arus, to onge dhako manyalo yie bilo ne chwore chiemo kokete sum. Kata obedo dichwo mohero chiege, onge dichwo manyalo yie bilo chiemo ne chwore kokete sum. Jonathan noyie mondo obil ne Daudi chiemo mokete sum ka wuon dwa nege ka lweny lich. Saulo dwa nego Daudi. Jonathan noyie mondo ong'i odhi olim ne Daudi gima chuny wuon paro. Wachno nomiyo Daudi obedo gi kuyo ka Jonathan thuon onindo oko. Wach momiyo ywago Jonathan ka chunye lit. Ni e wuod ma ni ratego to kata kamano inindo gi oko. Lweny oloyi. Roho nyisa ni Jonathan kane pok chunye ochot kaka ng'ama dwa tho jawech weche moko manok ka chunye pok ochot. Jonathan be chunye nowuoyo gi Abinadab omin mare wacho ni winjo owadwa gini tera gino maka lweny oloya. To wach maweyigo en ni neno ka we nyithinda chien, irit chiega gi nyithindo. Ne ok ong'eyo tan gi pek mar lweny mane nie kind Israel gi jo-Filistia kaka gowo ne chal. Jonathan nonindo owe ka lweny pod dhi mbele. Kaka lweny ne medore, Wacho ni lweny onogo nomiyo oganda jo-Filistia ochako onego Abinadab. Abinadab be nonindo e rembe kamano. Tok kinde manok, jo-Filistia ochako mako Malkishua be ochako nego. Wach momiyo Saulo ne luoro mako kowuok e ng'wech mochom onge, obedo lweny mometni, obedo lweny modhi anota, en lweny mosokore. Ujumbe ma ruoth miyo kinyi en lweny mochomo ng'ato tir, lweny mochomo ng'ato tir. Lweny mane gore e kind Israel gi jo-Filistia ne ok en lweny maber ber ma pod inyalo go e mbaka mag kalongo longo mag nyithindo. To ne en lweny manochomo oganda Israel tir. Kiwinjo lweny moyud ni ker mar piny nyithinde osetho to ok achiel kata ariyo to githo adek. Wachno nomiyo Saulo nobedo gi kuyo mowuoyo gi jating' ndayi mare wacho ni onge ber maneno wuodh liganglani mondo ichwoyago. Jowuoth adek osenindo e rembgi, gisetho. Oneno kodong' kende, en be lweny ochome. Oneno ka gino ochome loye tir, kuma ochom be onge. Jowuoyi ma nyo ogeno kuomgi Lweny oseloyo onindo e lowo. En be oneno ka gino koro chome tir. Wach momiyo chunye ogombo tho. Wawuo kodi dhako kata dichuo, kata kijana matin kata nyako, kata ibed dayo kata jaduong' mobedo piny kuom thuolo manok mondo olalre kodi e weche ma Roho Maler oseloro e lewa. Wan gi wach minyalo kale mar lweny mar rangach ma iyudo ka lweny ochakore mana mathin to en gima idho en gima sokore kadhi ma wang' kodi ong'ala ma chunyi nyalo gombo tho iwinjo dhako nyar gi ma kata kama ibedeni wan gi lweny manyalo goyi kata obed mar keny en gima oseidhoni tan oniang' ong'awore malo samoro en lweny mar tuo ma tuo osechami mineno ni koro onge ber kawuono ji mang'eny tuo kende lweny mar tuo ne osemiyo mama moro neno ni mondo odhi odirre e ndara otho samoro en lweny mar keny dichuo kete gi lweny oseneno mondo madh sum otho samoro en lweny ma gimoro amora momulo ok dhi en lweny biashara kama igoyo biashara ji lawore chunye neno ni mondo owe muma wacho niya saulo sama ne lweny dhi mbele oneno ka lweny loye lweny dok ne jo filistia chunye nogombo munyiso jating'ne ndaye ni wuodh ligangli mondo ichwoyago atho. Ang'o mikale ma chunyi osegombo tho? Kawuono nyiri matindo moko samoro gamo remo kapod gisomo. Wach momiyo gisetemo mondo gichikre kata e gorofa githo. Moko osetemo mondo omadh sum otho. Moko osetemo mondo odere otho. Nikech lweny moro omake to oneno ka lweny oloye. Wan gi ji ma samoro lweny tuo omake, samoro no okimo make to ok odwa notho e wich kuot ji biro ng'eyo ni okime monegi wach momiyo chunye oparo mondo odhi omany tol odere mondo ji kik fweny gima nye time mano lweny mane omako saulo ma saulo neno tir wacho ni gol ligangla ni ichwoyago chunyi paro ang'o e lweny mikale Ere gima chunyi paro kata kaka chunyi wuoyo? Mwacho ni e god Gilboa e kama no odwanye kuodi mag rateke. Samoro en lweny migoyo dhako gi nyieki. Samoro en lweny momaki e kindi gi dau. Obedo lweny mager. Wach mipango kaka idwa riembi. En lweny mipango kaka idwa ronni nyithindo. En lweny momaki e kindi gi nyieki. Ma ng'ato dhi ne wadgi ka juoga. Mondo ong'i kaka ilewo chunye owuog e kenyno. Ing'iyo kaka ichido chunye gi dichuo. Mondo ode owe. Nyithinde kik som. Mano lweny manyalo chomo ng'ato. Koka wan gi lweny mar rangach moriyo ma dhako ka dhako monyono rangajno pache iwilo, pache rondore. Dhako monyono rangano lokore janeku. Dhako monyono rangano lokore lokore juog wang'. Dhako monyono rangano onge gir lwete moneno. Dhako monyono rangano ma pache riek madwa go dalane go kerengo yomb go chunje matiyo kanyo en ni irondo pache. Mano lweny manyalo maki. Muma wacho niya, noyudo lweny nitie e kind Israel gi jo-Filistia, kendo lweny noloyo jo oganda Israel. Ok ang'eyo lweny mikale dhako, kata dichwo ok ang'eyo gima ikale, kata obed lweny momaki gi ng'ato oyalo kes mar lowo, tineno ka lweny loyi, gima dang' itim be onge, nikech imayi hakini nikech jal milarogo lono nigi pesa. Mano lweny manyalo chuni mondo ikaw kata bet idhi betgo ng'ato. Wan gi lweny mar chuny mar dala miyudo ka kijana matin en ok odwa kendo, lweny omake e kinde gi keny onge. Osekawo mon mang'eny to dhi. Gimomiyo mon gi dhi, lweny odagi mar rangagi no ni en ok okendi. Koro gino time tineno ka gino loye. En odwaro mon mowe miweko. En odwaro mon ma chwogi osetho. En odwaro mon madongo ne ma oe maluonge ni moluongo ni sugar mami. Mane kama lweny nochomo kode. Wawuo kodi wan gi lweny nyaka mar kong'o ma ng'ato osegore gi chuny kong'o. To chuny no odagi weye, ong'ama osomo mariek. Mak mana ni lweny kong'o no osemiyo oketho tije. Kata oyudi to ok omoke. Kech lweny no riyo. Kwargi nogo lweny no moweyo. Nogowo kode liel. Ka nok oneno gima ber, ochako mako nyakware moro kata wuode moro, osekete piny motimne counseling. Mak mana ni lweny mokale no ochayo counseling. Lweny mokale no oselamne nyaka gi jomisuma to lweny no okalo misuma. Lweny mokale no osetem nyaka gi jo mirieri to lwenyno thiano e rangano ka Goliath. Okinyi Muma wacho niya, lweny mane ni kind Israel gi Filistia ne en lweny mane ochuo koke piny, lweny momiyo yawuot Saulo notho e god Gilboa. Kata kawuono wan gi lwenje mosemiyo jomoko onindo e liel. Gimomiyo ginindo e liel, lweny oriyo. Samoro nohangne wach moneg ng'ato kanyo, samoro ne en migogo to notemo mondo odhiyo to gino norwiro kode oduogo kode lweny no oriyo kanyo chuny no wuoyo en kata nyako dwa temo dhi mondo oyud ode to chuny cha duoge nikech en lweny dalano en lweny mong'e ong'e ni lweny ma jogo goyo gin nyiri mok dhi ka tedo kata ka gidhi to jogo ng'weyo kwano kotieko dweche adek to ng'eny lweny no oriyo kanyo ni nyi ng'ane to go lweny mar keny gin gin otenga gichamo gwen pile gin miya chamo gwen kosongo e higa gin nyiri matedo ding'wen dibich kuonde mopogore opogore jochiende odagi kech mano e lweny moketgigo kata igo lweny gi ndulume lweny nie kindi gi ndulume sani kaka lweny norie kind Israel goganda ma jo-Filistia ma wang' gi loko ng'egi ne lweny. Oganda mathuon mane go lweny dhako kata ibedo piny to kama itunde gi lweny iwinjo ka chunyi oseol. Chunyi gombo mondo itho yaye kech ok ine ber. Samoro nipuonjo nyithindo gi pesa to gima nyathi timo sani dhi eri nono. En nyathi ma ok winj wach, odonjo e nyasore gi kong'o, odonjo e weche magalagala, samoro odonjo e Illuminati e skul kuma nyosome. Samoro en lweny mosewiro ato gimako nyota mar nyathi samoro gimako nyota mar chuori idwa ni uthagru kamano mondo utho e dhier lwenyno oriyo sama owuoye ni wan gi mon ma lweny omake e kinde kata gi kansa ogore gi kansa kaka Israel lweny nomako gi goganda Filistia to gineno adier ka lweny oselogi ere lweny mikale gokinyi kata obed lweny mometni mineno adier ka loch onge ineno adier ka gino teri e lowo ineno adier ka gino chomo kodi Sheol ineno adier ka lweny ma omaki ok en gima inyalo loyo gi pesa ok en gima inyalo loyo gi paro mar dhano ok en gima inyalo loyo gi rieko mar buk to akelo Yesu jateko mar Kalvari jal mago lwenje kende rabi jaono mabiro menyana gi chunyno kata obed chuny moseti e bwo piny ruodh mudho kech wan gi lwenje miseto ne ng'ato itero ape mabor kata itugo lweny moro e piny ruodh mudho ata ogore gi chunye mag, mag, mag kaburini to kinyi sani kuom teko mar nyalo mar ono mar, mar, mar teko asewinjo nyalono in ma chunyi biro dwaro wach winjo jolweny ang'eyo lweny ma dalawa Ang'eyo lweny momako nyithindo. Ang'eyo lweny momako na dichuo. Ang'eyo lweny momako chiega. Kata sani okinyi kama, wan gi mon moko magore gi lweny mar lur. Tame ok onyal neno nyathi. Kata ogore gi lweny kisoni. Mane kama lweny okete. En onyuolo nyithinde to nyithinde tho. Wan gi joma gore gi lweny mar juok. Ma samoro juok no tiyo dalagi kanyo to okinyi ka ruoth okela ka wanyalo chome tir kech wan gi wuon lweny wuon leudo atila ruodh muma ng'ama ler mar Israel en kende ma kodonjo e lweny kata obed lweny matek mathiano kata obed gima oriyo ka Farao kata obed gima onyono piny to ng'ato yudo Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono Nyasaye ma jaket lweny kende en kende monyalo lo ni lweny ka ng'ato wang' chunye otur mowacho ni winjo kata lweny ger kawuono to awinjo chir moseidha ket jal ma jachir jalne manyalo lo lweny kata en lweny ma sigande lach miwacho niya lweny ma ka ng'aneno en lweny ma wang'eyo ogir remo mane ogiro yare mano gima ok onyal loyo kata mon mane osetelo mbelene gino notamo loyo kata en wang'eyo ni gino ok obi loyo okinyi kama akelo geno achiel Yesu simba jateko ono jabura ng'ama ler mar Israel en kende ma ka ng'ato yude ka ng'ato omanore gi Yesu to lweny moselo ji kata sigande lach jalno mane nyalo lo lweny modog gagoro e lwete jalno nyalo lo lweny ma kata nyiero nyoduong' onyalo wacho niya Yesu manya yudo omiya lo lweny lweny tek ka Yesu onge lweny tek ka Yesu onge wan gi lwenje moselo ji to gin gi pesa wan gi lweny moselo ji joma riek wan gi lwenje moselo ji miche manong'e lweny nologi kawuono kiwuotho e mierego tineno liete miwuothe lwenyno notieko ji te joma nodong' manok noringo mondo opond oko moko nodhi ong'iewo lowo mabor mondo giwitre gi lweny mane tiyogi kinyiewo ka ng'e lweny mikale kata obed lweny ma sigande tek to kuom nying Yesu jateko in ema onego itim yiero wach ni lweny magoyo ang'eyo kaka otimore ang'eyo kaka notimo jombelena ang'eyo kaka otimo dalawa kata obed mar remo ang'eyo Yesu jaler jal mabiro kedoni kinyiere kaka iwinjo kata obed lweny matek ma ji osewuoye kata obed lweny matek miseneno tho gi wang'i kata obed lweny matek kinya kelo dwoko jal mowalo Yesu mowacho niya in kende kende in ema inyalo lonwa lweny ang'e ni samoro iratego to lweny oseloyi Saulo ne en jal mathuon mane go lwenje kende chieng' onogo nyowuote mane lweny oloyo mokwongo ninde rembgi muma wacho niya sama oganda jo-Filistia nobiro ka giwuotho kama ka gidhi dero jomotho ne giyudo Saulo Be konindo piny, Saulo norundore gi tonge owuon, kech lweny noseloye, neno ka geno onge, chieng' ne mano ninde rembe, kata mana in, kama lweny osegiko kodi, kata chunyi neno mondo itho, kata chunyi neno mondo ideri, we deri monde, akelo geno kinyi, we deri mondo idhako, akelo dwoko mar ngimani, we deri dichwo, akelo geno Yesu, kende kende, ema ka ng'ato walo, okinyi ni nyalo timone ng'wono. Ere kaka iwinjo? Adwa nalam kodi Nyasaye kama intieno, adwa nalam kodi Nyasachwa, Nyasaye mabade tek, Nyasaye mondikie Zaburi ochiko matindo ochiko ni Ruoth Nyasaye ema joma ithiro duto te ringo tony kuome. Kata in kimirwa, lweny oloyi, ogoli oko mar rangach, akweda duong' ka migede otamore. We akelo Yesu, jal manyalo mako badi, akelo Yesu, jal manyalo duogoni geno. Kata ituo, moyi tidwoki, akelo Yesu kinyi, wuon chang nitie, iwinjo kata umayi pesa midong' oko kamano. Akelo Yesu kawuono, geno mosiko manyaka chieng'. Kata ionge geno, okinyi ni awinjo dwoko mar gima ikalie, awinjo dwoko mar ngimani, awinjo dwoko mar ohala mitimo, awinjo dwoko mar nyithindi. Ting' badi malo walam Ruoth kama intieno, king'a nyalo go chongi piny, kinyalo mako TV mak mondo walam kodi. Nyasaye maduong' mar nyalo, Simba kayo ng'ama ler ma Israel, puoya wali asemiyo nyingi duong', jal mipimigo pok oyudi. Ndike muma ni chieng' onogo lweny nolo oganda Israel, dhako ni ogo chonge piny kech lweny mosekalo loye. Dichuo ni Nyasaye, lweny ger Nyasaye mar anyuola moaye, mar dala moaye, ane malo jateko miye ng'uono ne dichuo magore gi chunye mag kong'o igole Nyasaye siko igole Nyasachwa kuom lweny mokaleno kata obed mar tuo pare migogo Nyasaye mobedo piny Nyasachwa matuogore kuome kaka in Nyasaye ma uno itimne ng'wono sani nyaka lweny momako kiny ma ji siemore Nyasaye ma ji negore iyane gi malo sani kimako badgi ipar jololo TV te Nyasaye ting' Lolo TV malo. Par Samo Chola kod Niko Kelo madichuo. Ipar jodolo te. Nyasaye mayalo wachni ka. Ting'i malo riat kech aselami ka yie ne ng'ato kod ng'ato. Isekelo chang, isekelo geno. Nyasaye ma ok lo. Ami ka yie isetimo gik madongo. In the name of Jesus. Amen. Oho, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayuba Ouko. Alemo e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanyo ma wantie but Raila Education Center kanyo, ka in e piny Nairobi, kaw gari town railways namba 8, lori Karanja. Karanja kanyo, kiselore, go namba na, ibiro kawi kanyo. Ka in town pod inyalo kawo gari namba 32 Kencom keli nyaka Karanja, wan but Raila Education Center kanyo. E kanisa kanyo wan kod idara te, wan gi deliverance team, wan kod mine madongo mapuonjo dak, jodongo matimo counseling kod youth mane foundation mar warruok. Nyasaye mondo otimni ng'uono kinyalo biro kama ochokore mondo olam kodi Nyasaye ka in mabor, go nembni ga ariyo man piny kanyogo. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye mondo otimni kata ituo, bed gi chir ni Nyasaye kende kende ema jomithiro ringo tony kuome. En kende mane walo Yesu kendo ji yudo chang kokalo kuom teko mar remb Yesu no. E Nairobi ka wan kod branches mopogore opogore. Wan gi branch Kariobangi South, Kariobangi North, Ruiru gi Juja, kama owadwa Pastor Abuya Ezekiah nitie, kod piny Mombasa wan gi branch Mombasa kama owadwa Deacon Ngachra Sam nitie. Wan headquarter marwa nie piny Kisumu, Polyville, kama Archbishop nitie Ernest Ogena Moudo Kuto. Nyasaye mondo oting'i malo, kod kanisa Mabungu dalawa piny Nyakach kama owadwa Dana Buto nitie, Pastor Nyasaye ting'i malo, kod Canon Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo ogwedhna wasumbe George Lawi ka en e piny Ahero o kosida kanyo gi min ode Ellen Daktari. Nyasaye mondo ogwedhi nyar chief. Nyasaye mondo ogwedha wasumb Nyasaye te kamoro amora ma gintie, oting'u malo, opar owadwa iluongo o Peter. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Nyasaye mondo opar nyaka daktari ka en e piny Kibira kamoro ni Karanja. Nyasaye mondo oting'i malo, oting' nyaka biashachi malo. Nyasaye opar Uriat wachak waradi. Chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Nyasaye mondo oting'u malo te, opar kanisa nyaka ma South B kama owadwa Dongo Samuel nitie jo South B. Nyasaye mondo oting'u malo nyaka jo Kitengela te. Nyasachwa mondo ochielu, Nyasaye mondo omiu chir mar lo lweny moro amora ma ng'ato kale sani. Kech teko kod nyalo ni kuom Nyasaye no. Waradi, namba na en 07 27 38 5424. Namba na en 07 27 38 54 24. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasachwa mondo ogwedhi, warad sa Nyasaye. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.